Nyakoram gajuang dakika na para tok sa dek maru kinyi. Kamora mora mintiere machiegni ma en chenro mar mbaka oromo chenro machako sani kabinde biro bedo karumo kanyo sa beach maro nyango. Ata e chenro mano mar chal mar fwambo bang ma nyawdak le faseloch biro bedo ka mitwa ke chenro mano mar mbaka oromo. Ntiere weche mopogore opogore mabendo luno kinyi makawuono nyakoram gajuang jofwambo magwa ntiere oko kanyo weche mabende biro bedo kiyudo moko kuom gi mabende biro bedo kadhi nyime kapok watieko chenro mar mbaka oromo kanyo sa abich maro nyango wabro bedo kwa migi achiel kachiel mamoko mabendo wan kal seche makamago ibro bedo kiyudo gi weche mago manyien chakre migago wachaka no duche makawuono weche maluoro doho ma Joseph Irungu jal mabende doho noyudo kod kata mana ketho mano mar neko nyadendi moro mongere kaka Monica Kimani Joey kata mana nyingo ngere kaka Joey mipake godo Joseph Irungu doyud kod ketho makama kendo nek bedne ingado ne bura mano kaluore kod nek mabende noyude godo kata kamano bura makamano nochwal nyaka jumane ka bende bura makamano ibro bed ka ingado ne odiochienga makawuono inyalo paro bura makamano ne nek bedne ingado ne chieng tarik 8 mano mar dweni mano juma mokalo kata kamano nochore nyime nyaka odiochieng makawuono chieng tarik 13 ka bende odiochieng makawuono wengi wadhi bede doho mar mondo mi wawinje mana ni kumane mabende ibro bed ka ingado ne banka noyude kod nek mano mar tho mar Monica Kimani nyadendi mabende nek mare wachre notimre chieng tarik 18 mano mar dwe mar 9 higa mar 2018 nyaka sane gin thuolo mano mar higni madirom 6 ka chik poko kaw kore koro odiochieng makawuono wabro bedo kwa winjo ni bura mane ma ibro bed ka ingado ne Joseph Irungu banka noyude kod ketho mano mar nego Monica Kimani kopogore gi mano bende weche maluoro buche mopogore opogore bende odiochieng makawuono nyakoram gajuang od bura mano mar Senate bende biro bedo ka chako winjo bura mano mar thicho oko jalup gavana e county ma Kisii mano Laktar Robert Monda ma bende nyalo paro MCAs madirom 50 kod 3 e county mano ma Kisii bende no luto mbulu mano mar mondo mi thiche oko e koma kaka jalup gavana e county ma Kisii wirane ketho mopogore opogore maluoro tiyo marach kod apise chakro odiochieng makawuono nyakoram gajuang sa 3 gi sani jod bura mago jo senators ma pacho ka biro bedo ka romo mabende gibiro bedo ka gitimo ndalo 2 kawuono gi odiochieng makiny no bende migeno ni Monda kata mana daktari Monda jalup gavana e county ma Kisii biro bedo ka ng'eyo chung mare ponono ni biro bedo kithiche ok apisi kata old nyakoram gajuang par ni chakre ni yiero mano mar higa mar 2022 ne timre e pacho ka ma en ng'ur mar ang'wen ma bende od bura mano mar Senate biro bedo ka winjo kaluore kod thicho oko jotelo e pacho ka en wach mabedo odiochieng makawuono ka bende senators chako romo mar odiochieng makawuono mano mar yalo ng'ur ma bende MCAs e county mano ma Kisii nochiwo kopogore gi mano kawuono chieng tarik 13 ng'anyo mag lakteche bende en wach mabende biro bedo kwa luoni nyakoram gajuang machiegni mano bang' siemo margi mar ndalo 7 norumo odiochieng manyoro odiochieng makawuono igeno lakteche e ute thieth mago mag piny owacho biro bedo ka ng'anyo bura Nairobi ka hanno ka lakteche wacho ni gibiro bedo ka gichako ng'anyo margi kowuok e osiptal maduong' mano mar Kenyatta kendo gibiro bedo ka ging'anyo e apise mopogore opogore mago mag piny owacho mano moriwo migawo mochung' ne weche mag thieth migawo mochung' ne weche mag omenda gibiro dhi apise mago mag Council of Governors kata na riwruok mag governors e pacho ka kendo ng'anyo makamano bende gibiro bedo ka girie godo od bura maduong' ma pacho ka nyalo penjo ni lakteche makamage ging'anyo nikech ang'o nyakoram gajuang lakteche makamage ging'anyo mokwongo kaluore kod interns kata lakteche mago mosebedo ka yudo tiegruok madirom 4,000 ma bende pok ondike tich nyaka gi sani kata bed ni gisebedo ka gitimo rombe mopogore opogore kopogore gi mano bende oteku mathoth ma bende obila notiyo godo kuom jagoro maduong' mano mar KMPDU Dr. Davji Atela ma bende pod medo yudo thieth koro ng'anyo mag lakteche makamago wabiro bedo kwa luoni odiochieng makawuono kopogore gi mano bende dwaro mano mar tero obila e
piny mano mar Haiti, wach mabende oganda osebedo katwakie. En dwaro mabende nochungi kabendo okang' makama nowach kanyo koda jagoro mongirore e bwo migawo mochung' ne weche mag limbe e pinje maoko manosing'o ei. Okang' makama endi piny Kenya koro chungo dwaro mano mar tero obila e piny Haiti kaluwore kod gweyo tao mano mar Prime Minister mano mar piny Haiti mong'ere kaka Ariel Henry mabende nogwe tao chieng' wuok tich mano mar jumane. Manyiso ni nyaka gisani piny Haiti onge kod telo mora mora. Manyiso ni piny Kenya bende kaluwore kod chik ok ginyal oro obila e piny noero mar Haiti. Wang'eni doho bende nosechungo dwaro mano mar piny owacho mar oro obila 1,000 e piny mano mar Haiti. Koro warito mana neno ponono ni piny Haiti kanyalo bedo kendo gi telo manyien. Bende ne dwaro mabende piny Kenya pod biro bedo kadhiero ka bende oganda osebedo ka seyo tend piny owacho kaluwore kod nok mano mar arita e gwenge mago mag Haiti. Kopogore gi mano, bende weche maluoro weche motenre kod siasa, kamiti mano mar NADCO bedo dichi makawuono biro bedo ka romo nyakwar Mgajwang'. Ka bende gene report mar NADCO bende nosechiw ne jatend piny Kenya. Kata kamano, nanitiere paro aboro ma bende jo NADCO nadwaro mar mondo miloki. Odiochi makawuono kamiti mar NADCO nyakwar Mgajwang' kotelnegi kanyo kod George Murugara kanyakla kod Hilary Sigei. Bende gibiro bedo ka giromo odiochieng' makawuono. Mano mar neno paro aboro ma bende nonyisgi mar mondo migi loki kendo moko bende ging'i kaka ikete tim e report mano mar NADCO. To par ni dwaro makamendi bende biro na bang' thuolo mar ndalo 45 ka bende report makama nego bed ni ichiwo mar mondo mi jod bura twakie ponono ni jo Kenya biro bedo ka dhi referendum kata oyo. Men wach ma bende jofombo magwa mag siasa luonwa e yo machiegni. E weche matimore gwenge magwa mopogore opogore nyakor Mgajwang' e kaunti mano ma Migori odiochieng' makawuono kama bende jafombo marwa George Juma nitiere. Pok mago mag nets mag suna ichiwo ne jodak e kaunti ma Migori odiochieng' makawuono. Koro in jodak e kaunti ma Migori ne ni chopo kanyo iwacho ni Migori level 4 hospital kanyo bende mibiro bed ka iyange pok mago mag nets mag suna e kaunti ma Migori mano mar kedo kod tuoche mago mag malaria. Nyawada jo Juma luonwa wach makamano e yo makare. Atigi kaunti mano ma Homa Bay kama nyawadwa Alia Beach nitie. E kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono Alia Beach luonwa jiwo pith mano mar rech. Ka bende tend kambi mano mong'ere kaka Victory Farms ma bende osebedo katimo pith mag rech e cages. Odiochieng' makawuono gibiro bedo gi romo gi jokanyo e sekta mago mag nimbe e ikruok magin go mano mar yaro bad kambi no mano riwa special economic zone. Banka nosechiwne gi lesen kod jatend piny mano William Ruto mano mar keto mwandu mag gwenge mag riwa special economic zone mantiere Karachuonyo. Koro en mana jiwo pith mag rech bende jiwo ohala ma bende osebed kitimo kod joket mwandu mopogore opogore e pacho ka. Nyakor Mgajwang' weche mwaluwo ng'eny en mana ni yienwa mar mondo mi watieke gi kanyo ma bende biro bedo katimre kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo kapok oromo kanyo saa 5 mar onyango wabiro bedo kwa winjogi achiel kachiel. Mokwan timre kapok oromo saa 5 nyakor Mgajwang' bed gi geno ni biro bedo kiyude weche magwa chakre saa 7 mano mar odiochieng'. Gisani akoyo matin mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo kiny makawuono wang'en na jiwo tend mine e pacho ka. Nyawada Cleophas oseikre makare mano mar tayo twak makama ka bende welo bende wantiere go bure Nairobi ka kanyakla kod Kisumu ma bende duto te oschope studio. Kik dhi mabor. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience
experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile Buch jopiny to tie kunde moko bende japiny mano golo lo los go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Nyakoromo ke jwango yore machiri matire karka cheno mar mbako romo dhi nyime mana ka wantiere karka wabeda ni kod ng'eyo ni to gin gik mage ma timore e pewe mopogore opogore. Tanya kawuono wada bedo kae juma mokalo ne wadhialo mana joma mine mbaka ne opogore ka tinende wada bedo kae ko joma mine wago kod gi mbaka wawinjane kiwacho kanyo ni joma mine nigi thuolo mag telo ma opogore mana e pacho ka. Iwacho kanyo ni gin lemo mage monego bed ni gintiere go thuolo mar mine e telo ma pacho ka. Nyakoromo ke jwang gin mage bende gintie moromo koso oyo mana gimoro bedo kae ka watwak achiel kachiel wabira ne kod ng'eyo ka ntiere kae kod welo mabeda da miyo thuolo mondo miyo moswa achiel kachiel. Antiere kae kod welo adek tang'e maber ni welo adek gianga kon gianga migi thuolo ka giloso angi chiwo sigandgi mano kotenore kod weche mopogore. Juma mokalo jatend piny Kenya ne olieko ni nitiere gik mopogore gi lemo monego bed ni chiwo ne joma mine kata mimiyo joma mine. Wacho kanyo ni ero dibed ni kata jogo malaro lemo mopogore nyaka koro gichiw gige joma mine kaka jalupgi. Paro biro mopogore Joyce gi Sharon kano kona ni en ang'o mana jalup bende gibeni gikawo lemo madongo to joma chuo bedo jalupgi. Paro biro mopogore sani wawinja ne sigana ni mano chieng' mane dhialo joma mine piny mangima piny Kenya. Jatend piny Kenya notime yo machal kama. E alap ma Moi Stadium e kaunti ma Embu, miche gi miche mag jopiny ochopo e alabno mar hingo odiochieng' mine, odiochieng' ma ihingo e piny ngima chieng' tarik 8 dwe mar adek higa ka higa. Jatend piny William Ruto notelo ne dhialo nyasi mar joma mine ka otene kod jalupne Rigathi Gachagua, gavanas mamine kaachiel kod jotelo mamoko kama norwakgi kod wer, mor, ilo kod sigalagala. Jatend piny wacho ni sirikal mare temo matek mar neno ni weche mine oketi okang' mambele kod jiwo telo mar mine sektas mopogore ka kuom mano yiero mine 10 kaka jombetre. Leo asubuhi nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors kama pia heshima ya siku hii ya International Women's Day. To kaka yorno mar medo jiwo mine, Ruto bende wacho ni obiro neno ni od bura okalo chik mar 2/3 gender rule mar kit chwech mar neno ni joma mine okowe oko e kombe mag telo. Mimi nataka niwatangazie wakina mama ya kwamba leo baadaye nitapokea taarifa kamili kutoka NADCO, na moja wapo ya sehemu muhimu zaidi katika hiyo taarifa ni mambo ya 2/3 gender rule, na tumeamua kama serikali na kama chama kuhakikisha kwamba bunge letu kupitia kwa parliamentary group and all the other structures that we have ya kwamba tutapitisha jambo hilo na kina mama watachukua nafasi yao ya uongozi. Wach makamano nosir kod jakom duol mar governors Anne Waiguru kowacho ni ka okal chikno to chop yiero ma higa mar 2027 to kwan mine moyier kaka governors nyalo chopo kata 24. Tulikuwa tunasema juzi ya kwamba tutataka kutoka G7 to G16, lakini tukapewa challenge na His Excellency the President na wageni ambao walikuwa wamekuja jana, wakatuliza lakini kwa nini msifike G20 ama 24? Kwa hivyo sasa tunasema from G7 to G24, which is 50% of all the seats of governors. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to korka kore opuoyo joma mine kowacho ni mine e siro motegno pachoka kende mosechung' kod sirikal ma pachoka. Wach mane osir kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Na rais, hata kwa uongozi wako ukweli usemwe tukiwa hapa Embu, walioshikilia wewe kabisa rais, wakakuombea, wakasimama na wewe ukiwa na matatizo mengi, ni hawa akina mama wa Kenya. Na sisi akina mama tunawatambua, tunawaenzi. Na mimi nataka kuomba akina mama muendelee. Na sisi kama viongozi, kama wanaume, kazi yetu ni kushikilia wamama. Ingawaje tuko mirengo tofauti ya siasa, ile shida inapata mama hapa Embu ni sawa na ile shida inapata mama kule Homa Bay. Ndio maana tumekuja pamoja, tushikane chini ya uongozi wa huyu gavana wetu, Gavana Anne Waiguru. Ndio anatushikilia
kwa sababu yeye sasa anaenda kumalizia na yeye anatuguide. Kaluwore kod tich maber ma mine timo e pachoka, Gavana ma Embu Cecily Mbarire okwayo sirikal mondo med riwo joma mine e chenro mopogore opogore mag sirikal kod bero weche mag thieth ne mine. Gino mane jatend migao mar thieth Susan Nakumicha owacho ni biro chopo kare e bwo okumba manyien mar thieth. Kama anahitaji hospitali ambayo itaweza kumsaidia akitaka kuzaa aende azae bila shida. And that's why I want to support that Your Excellency, Linda Mama program tafadhali iendelee. Linda Mama ilikuwa inakulipia wewe wakati wewe ni mjamzito na ukishajifungua kwa mwezi mmoja tu. Sasa hii wakati mwingine mote nani anakulinda? Si unahitaji pia afya. Sasa ile sheria tumeleta mpya, bima ya afya mpya, hailindi mama peke yake, inalinda mama, inalinda mwanafunzi wa shule, inalinda mzee wa nyumba na inalinda jamii yote. Ekinde nyasino, Jatend piny William Ruto bende wacho ni sirikal osechwalo omenda milion 942 ne mine milion 1.4 mantiere grube mopogore opogore kendo yudo sir mar omenda kokale aguch omenda mar Women Enterprise Fund mar konyo mine e yor dongruok. We have disbursed 942 million to 1.4 million women who are members of 53,000 women groups and that are already accessing affordable financial facilities through the Women Fund. Gin paro kachiel kod gik mopogore opogore moting'o mine yudo lemo mopogore opogore. Antiere kae kod welo an gi daktari Agnes Salome mwango kachiel kod Dina Gai gine studio karaka jonon weche mag siasa okinyi makaono antie kod studio ma Kisumu antiere kod Easter Achieng majalonyo weche mag telo adamiyo gi thuolo mondo miyang gimose oganda wa kata chaka twak achiel kachiel yana mondo miachak gi studio kae kama antie gi Dr. Agnes Salome janon siasa himose oganda kendo chaka twak ayanga odiochieng makaono pora dhi nyime mana dhialo mine odiochieng ni kapod wantiere dwe mar adek. Erokamano ahinya Cleophas gi station mar Ramogi. Nyikwa Ramogi Juang amoso kawuono gokinyi nokweuru. Erokamano ahinya Dina Gai yore kendo machiegni. Ago erokamano okinyi makawuono Cleophas gi Ramogi TV kuom luongowa kendo e twak. Amor ni kawuono twagni en mana mar mine kendo wadhi wuoyo e weche ma chando mine kata weche mabeyo ma mine osatimo. Erokamano ahinya. Easter Achieng kani studio ma Kisumu oyawre kendo mose oganda wa Kisumu cheyo machal nade okinyi makawuono. Oyawre ahinya Kisumu kwe amoso joka janam tamor kendo bet gi winde ma otiegre kama nene studio. Erokamano ahinya. Easter Achieng achaka kodi kanyo kama intiere jatend piny kanyo winjo kanyo sigana mokalo kanyo manokelnwa juma mokalo chieng' tich abich kane oloso ka entiere kaunti ma Kirinyaga kendo wawinjo kanyo gik mopogore opogore ma olose ahinya thuolo mag mine e telo e pacho kae en gino ma osegoyo okang' machal nade to ahinya report mar NADCO bende nyalo mana mulo nwa ka ntiere dwaro mano mar jiwo tend mine kata kit chwech mano maromo 2/3 kata two-third gender rule bende ni gimoro ma waparo ni dhi chopo kare kata sirkal ni mar Kenya Kwanza ne wanene kata kanoreme sirkal mar Jubilee mokalo manotelo kod Uhuru Kenyatta od bura ne ogoye piny ochal nade korika nene ten joma mine kama wantiere sani. Wachako gi etend joma mine national government ema dwaro mondo kadh telo mondo obed ni two-thirds gender rule obed kare gi machal mar county government. To wasineno ka noket nyaka committee marango two-thirds gender rule gi government mangiso ni sani jatelo osiro gini kabisa to ne waneno nyaka koket His Excellency Raila Odinga mondo bed ng'ama bede tayo wachni nikech en jalony e telo gi nono weche siasa gi negotiations malo kuno to waneno kendo ka koro President William Ruto bende wacho wachno kabisa. Mano ngiso ni ochopo kang' mopogre kaka ndalo mane waneno ma pile kodhi e od bura maduong' tigo e piny nikech
sani jatelo wuon and party leader owacho. Party leaders the leading parties mag Kenya o gitegi siro gini to gini nyaka chak mane party nikech kino die od bura nitie gimiluongo ni whipping. Party leaders emonego benik miyo jokgi e od bura kadho gik ma bober ni party to bober ni piny. Koro okang' mowachope ni waneno ka idhi kadhe to nego wang'e ni the 2/3 gender rule ok en the 2/3 women rule. Gender en ng'ata kit chwech ni kadichuo kata miyo. So wadwa rango mondo ka chieng' moro bende dipo ni chuo bende mabobet 1/3 ama mine bende bobet the 2/3. Koro gini ema wadwa chwalo mondo ji te obed ni ginyalo loso e wach chwechgi, e wach tich, e wach pogo tich kuonde mopogre opogre, and e wach kaka gik moko omenda biro ni jopiny. Erokamano ya duoge studio karka. Daktari Agnes Salome, ochal nade iwacho ni en safar mosebedo maduong' ahinya ka irango ni tend joma mine biro wuok karkanye. Yiero mokalo en moro mane iwacho ni gender card en gimoro manotigo do ahinya. Iwacho ni ero en kama chal nade joma mine karka. Kweth Azimio ne ogolo ng'ama miyo bedo kaka jalup ogae margi mano Raila Odinga ne ondikanyo kod Martha Karua. E kinde ma wantiere sani uju gima jatend piny Kenya osewacho. Oselero ni yiero mabiro kata yiero mabiro ka obora ne joma mine ka imiyo thuolo machal nade mondo mi bende oyier gi lemo mopogore opogore pacho kae. Nyaka sani governors dwaro wuoge G7 magintie gijope kata G16 osekonero gijope kata G24 kama gintiero chal nade kod Cleophas erokamano. Ahero ga gima ji wache media lakini reality on the ground bet ga gima different. The same men ma wuoyogo ma sani wacho 2/3 gender rule bokadho are the same ones who are also in that parliament that this rule gini noko kadho. En mana ni geno kikwa kete gini ni mon kende. To kahero wach man amiyo. We should not be given. Why are we be onego ayud gi merit marwa. Kaka koro amor kaneno nyathiwa ni. This lady here en mama makata komi gimoro awacho ni oromogo. Ok ni kori miwa kombe. Wanyalo ran. We create space ma women gi men nyalo bet at one table magi discuss things magi share. Space ma nyabero ni pod onge nyaka sana. Space no pod onge. Nikech kata kineno kaka oyier ambassadors go. Keep him ambassadors mo year. Most of the deputies emomi mon. Bas joma chuo emomiyo ambassadors position. To kahero ng'ato chunka wacho ni adwa wacho gimoro ka. Okahero ni kata kin leader iwacho ni koro koyier governor madichuo deputy nyaka bed dhako. Inyalo yier governor mama to deputy ne bet mama. It is not about giving you position. Kata president, wangi president. Women have been presidents, don't they? Gise rule maber. Kate odu, iwacho ni od minu, okwacho ni od wuonu. Women have been there. Can we empower a woman to become a president? Raila Omolo Odinga ngeno hero mon. That's why he gave Martha Karua. He gave Martha Karua to show that women can. But I want us to move a further step and say one word, that women can be leaders, and let's give them the equal space. Mondo giwe space margi. Mondo women go boyud leadership position. Kwa chake parties. Awoyo kaka jasiasa. Kwa chako from the parties. It is good to talk here. Lakini parties election culture. Grassroots elections. Leaders mage. Does it reflect 2/3 gender? Erokamano Adina Gai. Wach ni en wach moro maroma ma wacho ni ero wamiyo joma mine teko mondo mi owuog oko dhi omany lemo mopogore opogore ma gidwaro mondo mi oyiergi lemo go. Wacho ni moko mi to mi wacho ni kaluwore kod lony mari ma intiere godo. Wach ni en wach moro maroma wache to wache gi jok mage mondo mi ochop kare. Mokwongo adwa ni mondo wach ni mine nyalo kendo mine osenyiso ni gitelo ginyalo. Kaluwore gi kaka mine osetiyo kate udi. Waneno ka sani mine mang'eny ma otele udi kendo girito family maber kendo gilony e weche mopogore opogore. Shida biro e weche siasa. E weche siasa bedo matek ne mine nikech weche mopogore opogore. Mokwongo oganda okosebedo kong'iyo
ng'ama miyo ka ng'ama nyalo bedo e telo mar siasa. Ting'e ni tend siasa en telo ma resources ipogo. To kama gimoro ipoge maber manyalo konyo ji, to nitie larruok mang'eny. Omiyo kanyo samoro iyudo ka mine ok bed gi nafas maber. To kendo king'iyo kata historical injustices, ing'iyo ni mine ne ok oket machiegni gi telo mar siasa ndalo mang'eny, ndalo mathoth. Omiyo kata sani mine olony kendo gin dakteche, gin wakinde, to kochopo sa siasa to mine kong'iyo kaka siasa dhi kata Kenya wasani, to mine bedo gi luoro nikech siasa oting'o gik mang'eny. To ma hie to mamiyo mine bedo gi luoro en koko mang'eny e siasa manyalo keto ni chuodho e gik misetimo maber. Nyabedo ni mine luoro chuodho ni moro kaito mine kendo ok mine mang'eny ma nigi pesa. Ting'e ni demokrasi to pesa. To ahinya e Kenya wani sani siasa en mana pesa. Kati bini wacho gima ber to onge ng'ama dwa winjo gimiwachono nikech ionge pesa. Omiyo gigo miyo mine mang'eny ok bede siasa. To kendo iyudo ka mine traditionally noketwa mana ni wan walemo e political party, wan watedo chai e political party, wan warwako welo e political party. To samoro iyudo ni kata card mar membership mar party no iongego. Bedo e political party nyaki bed gi card, a member ma ong'e ni mae ng'ane to ene partiwa. To koro ka in mana ng'at ma in fan, ini fuaya, to ikawi mana kaka ikaori no. Omiyo the first thing en ni mine nyaka bed e political parties kendo e okang' mamalo. Nyaka gin be gidwar bedo kama decisions iloso. Ok ni chuo dhi lorore e room moro kaito wacho ni ng'ane in wadwa ni bed ka. Ka gisetimo ni kamano to ng'e ni dhogi be giloro. Onge kaka inyalo wuoyo. Ero kamana nyadina kachalo kodaka Daktari Agnes Salome. Adhi ane kaunti ma Kisumu. Easter ochal nade kiwacho ni siasa nyabedo siasa mochido to joma mine oluoro siasa ni ma ochido. Dibed ni odhi kawo thuolo mar higni 100 gi wiye mondo mi joma mine obed kod lokruok mar paro mar rakore kod joma chuo e pap miwacho ni chido mar siasa. Pap iwacho ga ni e siasa pap ithiedho ga. To ng'ama thiedho pap en jotelo. Koro jotelo gi ema miyo kaka pap kata samoro ginyalo chung' ma gikwe wach sama ji ntiere e political rallies. So gimorako kae ni sama ng'ato dhi e pap, jok madhi go kura gi jok ma party supporters ema nyaka kwer ma wach ni kae kama kamae ma emidhi tim. And ayany moko mineno ga gi goch moko ma ineno ga mang'eny kabisa kame bende nego rum. To nikech wayuda ka koro mine moko bende gimen giwuotho gi jok ma giluongo ni jeshi, nikech sama iwuotho gi jeshi ni iyudo ka koro in bende idhi kumiparo ni gik mang'eny botimre maricho. So wadwaro mondo political parties ogol gimiluongo ni gender based violence e political spaces, nikech thuolo momi mondo ji obede mag siasa mag ayany ok en kata ayany kenje, kuonde moko ntiere goch kende moko bende ntiere nek. Mae manyalo miyo ng'ato bed ni oluor, nikech kata ka ging'isi in to gidhi nyaka kuma idake e mier kuma intiere ka ing'iso ng'ato ni gima makelo nyaka luor e ot. Koro gik machal kamago mag ayany mwaneno kuonde mopogore mago political parties nyaka bed ni wacho ni ka political supporters magi mag party ochako yanyo ng'ato, jogo bende kik kel kende rally moro. Ka wayudo kendo ni jok madwaro kom achiel bende gore kabisa, kara gite kik gibed ni ginyalo dhi kuonde ma omi thuolo mondo ji obedie. To mine bende wawacho ni mine bende ni education mosemiyo gi mamiyo mondo gibed gi safety and security, mondo kik gibed ni giluor. Political parties ema nyaka kel thuolo no. And political leaders, jatend party
ema nyaka bed ni nyalo wacho ni gini okwe kendo rum. Nikech waseneno kuonde moko political party leaders ko wacho ni gini orumo, we timo gino to rumo kabisa. To political leaders bende young leaders ma waneno sani kadwa donje siasa, gimbe nego gidonje siasa e yo ma ang'enge gi dhao gi yanyo ji bende rumo, mondo gibed ni ka gidhi kamoro gigo twak mar dongruok, gigo twak ni mae ng'ani kata kodonjo to en political party position emodhi keto, ok ni koro iyanyo ng'ato migo ng'ato mondo in midonj kanyo to kisidonjo kanyo to okinyal tiyo nikech mano kende ming'iyogo. Koro mano bende wawacho ni mine nyalo bet, to ang'enge ma kisineno mang'eny momiyo mine osibedo ka oluor bet kanyo nikech jok moko osehinyre kapati ka, to kendo apart from jasayany wasiyudo ka mon bende matindo samoro ikwayi mondo iriwri gi ng'ato mondo kor kidonj kamoro, koro jok moko dwa riwre gi ng'ato bende yudo ka sexual harassment gi dho ngere bende kantiere kae ema miyo ji oluor. Ka mago te ogol to bo yudo ka mine mang'eny bo wuok oko to bo donjo kuondego gi jingo mondo gibed kanyo nikech kanyo ketne wate ka jok mantiere members mag parties mopogre opogre. Ero kamano ahinya Easter Achieng'. Daktari, ochal nade? Nitie mine mosedonje telo, waseno mine manodonjo kogwel, oweyo weche mag gwelo, odhi ochung', oyiergi. Nitie mine ma osedonjo kuondegi duto. Mine gi osekale yany, gisekale akwede mopogore opogore. Samoro gin bende osekwagi mondo gibed kachiel kod jok moko. Gikalo achiedh nadegi duto. Luoro ni biro kama chal nade, ni mar wayudo ka nitie joma mine manigi dwaro mar bedo jotelo. To thuolo ni nyalo bedo ni onge, girito mana moro migwelo gi cha. En luoro mane mar dhi oko kendo manyalo bedo kar kae. En pesa, to ka en pesa ni owuok kama chal nade. Jo kanyo e kinde mokalo kane achiel kuom jod bura paka enya ugaye marazimio kuom temo kata siro moko kuom jochung' mamine mane da chung' e yiero mokalo. E kin duond buche mamoko bende magi osebedo kata katimore. Luoro mar pesa gi ayany kama gintiere omedo thiro joma mine donjo e lemo mag telo. Cleophas, iwuoyo gi ng'at ma noseringo. 2013 naringo Senate mar Siaya County. I was among the first woman, the whole of Nyanza, moringo senator. Na biro ka loka America kuma nadaki. Na neno politics mek America, onge politics mar gonyo ji. Koro na pango budget nma wabotimo kama. Kana biro ground ne different. Iwuoyo gi ji gi development midwa kelo nigi. Gin ng'ato koni mama waseyieri gonywa. So ineno siasa mar ka gimar kaka Easter wacho no en adier. Chieng' moro ng'ato ndiko na barua mokona ni wabo wang'o dalau. Iwe komno. Awacho ni ma okawe. I am a fighter. Koro na ringa mbaka last minute. Tamor na as an independent candidate ndalogo no kan ODM. Sani I'm a member of the ODM party. No kagine as an independent candidate. Ado wacho ni gik ma Easter no wacho en adier. Sache moki yudo ko lor ni ndara. To ng'at ma loro ni ndara no konan konwan mondo watim ni kamano. Bas bang elections joma ne loro ni ndara no ema bire dala ni kakwa school fees mek nyithindo. Tidwa penjo gin to ndalo mano timo na kamacha. An adwa bed jatelo mabobet jadiera manyiso gik moko timore kama, adwa miu connection, adwa miu network, lakini no tukudwa winja pesa mwaket mbele. Adwan political parties otimie soul searching. Openjure ni leaders magintiere go duto adier tiyo ni jopiny koso kutini jopiny nikech inyalo kawo a thug. You cannot transform a thug to a leader. Tactics mong'eyo en gik ma Easter wacho en ong'e goch. Koro mon yudo matek ahinya. Ko kionge pesa kaka nyaminwa bo wacho ka onge ng'at mabo yieri baba. Pang line gonywa. Kori penjoriga agonyo ga jogi atweyogi. Okatwegi. Agonyo ng'ato kanye. Ni mama miwa pes wiwi. Yani ndalogi duto ka elections oserum okibichiemo e odi. So I'm asking for party leaders mawantiere go. Gil members kata mon wetewa mochung in those positions. Let them not be jealous of other women trying to run. Because sometimes mon ema bet the worst enemies ma mon jo wetegi. Oneno kadwa ringo kombe no. Koro wacho ni dwa maya kom. Onge ng'at ma mayore. It is
Are you giving leadership? Are you a leader on the ground? Consider mana ni bete Senate igni apar tonge nyaminu moro ka dwa biro inemi oro ne joma dwa goe inemi timone kama wamak re kata wan moon wamak nyaka vijende because 2/3 gender policy is not only about women, it's also about youth, it's also about the handicapped people with physical disability gibe nyaka waketgi because they have leadership. Is not because you can see. I can be blind, but I can be a better leader. Molong at maneno. Koro gima kwayo, ni party leaders, ntiga pesa mimi of political parties. And a lot of NGOs gi other third parties, those who are not politically connected. Konyogaji. Oketie pesa matin, minyalo konyogo ma miyo, kata kijana, mone ntie gi leadership qualities. Lakini onge kaka onyalo ringo. Onge pes mafuta mar mtoka. Onge kako nyalo choko jimo ochul pes hall. Lakini wangen nyathini kata wuini kata miyoni. Kwa miyo kom, tuwapo yudo difference. Yeah. Kata mama mboga nyalo ringo. Kata japiko nyalo bet MCA. Lakini sani, japiko kunyal bet MCA thurwa nikech onge pesa. Yeah. Thuolo mag tijegi mag telo mano kama joma mine bende koruntiere ka. Iwacho ni ero achiedhe nade thoth mage kadhe. Bende ntiere mana penjo Easter kacha. Dipeno oboka thuolo malach kata chike midhi kale od buragi. Pono no nyalo bedo mana mbaka migo higa ka higa mondo migino chop kare mondo joma mine bende oyuda ne duongi mano kama gintiere nikech joma chuo nyalo wacho ni ero wane papwa duto ji orakra kama rom ji omanya lemo magidwaro omenda midwaro nitiere oko ka onyaka thuolo marom nade kata chike mantie kata kodoko ni jatendi e duond bura ma iwuoke bende siro wach ni ahinya bende ni gimoro mwacho ni kata kokale od bura pontie thuolo marom mag joma mine gi duto gi joma chuo e laro lemogi. Cleophas, adwani monda wach ni anasebedo e wuodhni, wuodh 2/3 gender ni. To wase bedo gi campaigns mang'eny ndi, igni mang'eny. To kaka nyamera wacho ni, nitie gik mang'eny mamiyo pod anyalo wacho ni adieri man duk. Mine to pod, wasetimo gik mang'eny to pod wan mabor. Kaluwore gi weche telo mar siasa. To nikech iyudo gik ma nyiminega wachogi, gin gik ma ka in e party eka you can feel them. Ka in e party eka you can feel jealousy ma nyimine wetegi nyalo kedo kodi ko winjo ni imbe idwa ni mondi imany kom koro in agenda okodwa ni gidwaro meaning ni ya gidwa ni kaka noseyiergi no ginanene elite club makoro mine moko kik donji to elite club no gilose nikech gitarget gik moko ing'eni kutin to gik monego mi ung'eny to koro uyuto mang'eny. Koro gidwaro ni oko to giwacho ni nyaka wabed mang'eny 2/3 gender kendo giwacho kaka mine inyore to kidhi e political party to en moro ni joma dwa yanyie e social media. Kidhi e political party en moko dwa neno ni omi kata lemo moro matin kata political party. Omiyo kata wan wawuon we must introspect ni wa behave nade sama koro telo nitie. Be wa prop up nyiminewa koso wan makendo wa make sure ni wanyonogi maonge gima ginyalo yudo. Kaito nitie weche moko mang'eny kaka weche pesa gi weche ni samedwa mi ng'ama miyo gimoro to nitie chuo ma very disrespectful ma paro ni ni mama en kibedo kode kende e kinyalo miye gimoro to mago timore political parties koro ng'ama nyalo maber kata ng'ama nigi lony kata ng'at manyalo konyo oganda iweyo nikech okanyal timo gima chal kamano koro iwacho ni kochuno ni abed gi ng'ani to kare weya abedi. Omiyo iyudo ka joma okolony kata joma onge telo ema yudo gigo nikech nitie joma oyie timo gik machal kamano. Tadwa ni mondo awach ni ker ma wan go sani osetemo ndi
kendo iseneno kata e party mar UDA mine oyudo kombe mag governors nikech ker ojiwogi. To kendo ker nowacho maber, notiyo gi wach moro niya, mine okaw, ok migi nikech mine nyalo. Koro mine nyaka bed gi chir mar kawo gigi. Wangari Maathai nowacho niya, democratic gains gi ok miwa wan manyaka wakaw. To kata ka waseyudo gi, we must work hard to make sure ni gigi timore, bedo implemented. Kuwe gi kanyo kama chungwa muwe aweya kanyo, to onge gima bro timore. Omiyo nyaka wabed gi chir. Adwa ni mondo ajiw nyaminwa ni niya, gimi inenono, kinenori e Senate, to meda dhi e Senate. Ng'ato kik buogi. E thuolo ni duto, ng'e bawadi joma mine nitiere. Kapok adhi e kaunti ma Kisumu, mondo arangane kata weche gi mag population kod kwan joma mine gi joma chuo kama gintiere gi nyalo manyalore karka. Penyo mana penyo moro mapiyo karka. Daktari, ka in e constituency ma Dina kata ka chung' duoro ma Dina ochung'e, idhi gone Dina ombulu nikech en ng'a miyo koso nikech sera ma intiere godo? Abo gocho ni Dina nikech sera ma intiere go. To Dina, gino bede tim ne daktari? Ing'e ni skanyo kendo ema nitie church ni matin nikech nitie political parties. To each political party be dwaro mana numbers. Omiyo, the fact that probably adhi gocho ne japatina doesn't mean oka acknowledge ni en gi leadership qualities. But political parties, give what they stand for, be very important nikech we go to parliament or we get into government because of the numbers. Ero kamano nikech kwani ikarango gin mag chuo gi jok ma mine duto konywa gimoro achiel duto gikelo numbers ma kamago. Kapok atieko. Adwa wacho gima nyamino wacho. Kawuono kantie mama mochung' e kom to en ja UDA. Tang'en mama ni bokelo lony Siaya. Kawuono kantie mama ma jazi miyo mang'en bochung', I will make a conscious decision. Iwinje gima wacho. Ka onywande ng'a dichuo kod ng'a miyo kama intie to dun bura opogore. Dun bura ka bende kelo pogruok. Ka dun bura kelo at the ballot, I'll make an informed decision. Nikech baba, wantie kaka wantiere ni. Nikech sache moko wayiero leaders, moko nego bed kanyo nikech party owacho. So at the end of the day, ibet ginga. Ubet ginga. Koro ka Dina ni nyalo konyo game kacha bed maber. Because of being principled, I will stand with that woman. I'll stand with that man. Nakura moge juang. Kama ne paro mantiere. Adong dakika dek madami o Easter achieng kaunti ma Kisumu mondo miyo ane paro mantiere karka. Debed ni joma mine gino wasik gi giwegi e weche gi mag yiero kaachiel koda kasiro weche gi mag telo. To chal ganade en weche mosebed kanyo kiwacho. To ni bende in jakene ratiro ma oganda e kaunti ma Kisumu kilonyo weche gi mag telo. Kirango kit kwan mosebed kata ka ilando kite mokalo. Kwan joma mine kod joma chuo. En ang'o manyalo mono mine duto komakore kumoro achiel mondo wach ni wada manyo governor ma miyo e kaunti ma Kisumu kuom ranyisi kendo gigo ombulu machal kamano kendo gilomb kata jowete gi machuo mondo mi oriw gi lwedo e gik machalo kamagi e piny Kenya mangima bende nyalo golo kata jatend piny Kenya ma miyo en ang'o ma gini tamo joma mine ahinya to kwan gini malo ahinya kirango kwan mokalo kata mag census ma higa mar 2019. Gibi penjo nena mbaka ma nyaka wawach thuolo moro tabo wache machuok. Machuok wacho ni mine ok gin wasikwetgi. Wasik biro mana ka ochopo ni koro mine jasigu nikech ing'ise ni koro socialization kaka nodongi ong'isi ni mae miyo timo mae nyako timo mae gik moko timo ma. To onge ga wasigu nikech ana wuon ka Easter asibedo ka jok mantiere caucus ma wawach ni Kisumu County Political Caucus gi Women Caucus mopogore kata Homa Bay Caucus kata Women's Caucus ma Migori siri mondi tim gik midwa timo kuonde mopogore. To chuo bende laro kalara gik moko to kwach ga ni chuo gin wasigu. To gima kaber e siasa ka ema mine wasigu to kochopo social work kochopo kaliel to miyo berndi kochopo kuma miyo rito ng'ato hospital to miyo berndi ok en jasik ng'ato to ka chopo ka siasa ka emi wacho ga ni mine wasigu onge wasigu ka mine ka
En mana ni in gi paro mopogre gi ng'ato e kar kaka idwa timo gik moko. To paro mopogre gi ng'ato kata kopogre kata sani, parties te oriwre e wach 2/3 gender rule. Pogruok mane gin go en mana ni ne gin e party mopogre. To sani gisirore kamine ka giwacho ni wan wadwaro mani miyo mora mora ma chung' e party mora mora. Onge sigu. Wagol gine dhogwa nikech kato kata kun gi political difference upogoru paro manok jasiki en mana paro mopogore. Unyalo go twak bondo ne ka munyalo rome to karo mobendo otamre weya mopogore. Koro paro mopogore onge sigu. Sani parties te oriwre 2/3 gender rule. Ere sigu kanyo. Koro e siasa wagol dhowa ni mine gin josikgi. Ng'ato onyalo challenge e party nikech embo dwaro mana mondo bed jatelo. Ng'ama dwaro mondo bed jatelo ken jasiki en mana opponent mari oken jasigu. Embe ne dwaro mana telo en mana ni imbe en kanyo. Koro ji sera gi gik ma gitimo ema bomiyo ji te lero gik mopogre. Obed ni miyo maonge ng'ol, ibed gi miyo mantiere ng'ol, mantie gi ng'ol, ji te nyalo timo gik mopogre mondo gibed. Koro political parties bendo kony mine mondo ng'e ni onge sigu ka ularo gimoro nikech ute un jotelo. Erokamano. Agoni erokamano ahinya. Mane thuolo ma bende wadakawo mondo mi wakaw yweyo mokwongo sang'wen oseromo kendo ang' waduoka mondo mi wayud paro mathoth kotenore kod gino ma Easter chieng' owacho kapok wadhi e yweyo. Aya, koro ka waduogo wachako kodi ka wamanyo paro bende mane kaunti nyakoro moga jwang'a waduogo kaunti ma Kisumu, Migori, Homa Bay, Mombasa, mopogore wantie kar kae kidhi mabor kendo mano makoro waduogo ka warango thuolo mar joma mine e telo ma pacho ka kidhi mabor. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Tindo etikoma na bongo tena ekirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbo maiso ko mio yetamanyaini. Tuanze kulipa kadi sasa. Na ni cashless. Nasema tunaweka pale. Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie ndio na namba yako ya simu. Asante. Kainde wuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Wan gi starter feeds aina ariyo. Nitie starter feed ma minimum 28%, but en very fine. Koro en wa prefer ahinya
ne joma tiyo gi rech e ponds. The difference or pogruok e kind grower ma minimum 28% to gi starter ma minimum 28% en mana ability mar grinding the screen mwatiyogo. Chiemo mwamiyo kata ka ok en high protein, rech yudo protein moko bende e gimore luma ne ponte waluongo ni alpha. En twak madhi minya kromo jo kata kawane yue piny thuolo ma jok mamine ni kanye. Chuo ka thuolo gi oringo go duto koso wene jok mage. Wantiere kae kod welo nyakoromo ge Jwang, Daktari Agnes Salome kachiel kod Kadina Gai. Easter Chieng bende nitie studio ma Kisumu. Mae twak montiere godo to koro gie thuolo ni yana mora dhi county ma Kisumu. Ada tuda chal kachiel kod jafwambo wadwa Millicent Adhiambo mondo mi okoro ne chal mar wach ni Kisumu to gichiew nade to pachgi gin mage kotenore kod thuolo mag mine e telo kaunti kanyo kod kuonde mopogore opogore. Millicent Adhiambo yawre kendo machiegni bagno network e mbakoromo kawuono ka intie kaunti ma Kisumu. Achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Kisumu ochiew maber, aneno ka chieng' rieny kaendi ma oganda duto ywago chieng'. Kata kamano kochiwo kod thor wach ma wan godo e mbakoromo kawuono mar thuolo mar mine e telo pacho kaendi, obede counties, obede e telo mag piny owacho mamalo kata lemo mopogore opogore e siasa. Wanyalo paro ni chieng' tarik 8 mabende ni dhialo joma mine duto pacho kaendi kata e piny mangima. Jatend piny nowacho gimoro mar ni thuolo mabiro kopo ni nitiere jogo malaro kom jatend piny to owinjo bed ni jalupne bedo ng'ama miyo. Kopogore gi mano bende wadwa winjare na ni to two-third gender rule manoket cha bende en gima ber. Jopiny ma Kisumu wacho ang'o koting'o kod kaka mine owinjo bed kod thuolo makare e telo e lemo mopogore opogore. Machiegni ada chako gi ng'ama miyo mondo mi oyawnwa pak mondo nyiswa ni in pachi chalo nade ewi kodwa lose e thuolo mag joma mine pacho ka. Bineno ka joma mine osetelo moromo king'iyo kaka telo dhi nyime pacho ka, obede lemo mag siasa, obede apise kata company mopogore opogore. Inyalo wacho ang'o kichako gi nyinge ng'ang'ia ng'ato? An Martha Akelo, an jadak ma Kisumu, Kano Kolwa. Kaluwore gi telo mar mine, anyalo jiwo mine mondo med chung', to moloyo mine nyalo tiyo moloyo joma chuo. Kago picha yo Homabay kocha, aneno ka Madam Gladys Wanga tiyo matek kendo lo governors mang'eny e Kisumu County. Mangiso ni mama miyo ong'eyo shida mar ng'ato ka ng'ato. Onyalo dhi kuom ng'ato mo bed gi uruma kuom ng'ato. To ng'ama dichuo to ok nyal. Kamano. Koro king'iyo wach mabende nyocha jatend piny owacho ki itene kod wach mar thuolo joma mine telo, inyalo paro no gima ber koso wachno nowacho awacha? Wachno en gima ber, to gima de miya luoro. Joma mine jotelo gi oko valuga joma mine. Gineno joma mine gin joma gibedo undervalued. Okoni kaka joma nyatelo, but ki ikawo dhako achiel to dhi otemo tich moro motimo maber. Koka dhano dhi neno adier kara joma mine nyalo tiyo. Kamano. Erokamano, nyinga Eric Okelo, jakedo ne ratiro mar oganda e Kisumu County. Kaluwore gi wach mar mine obedo e ng'aya mar telo, en gima ber mondo mine obed e ng'aya mar telo. Mokwongo, king'iyo wach Maraga mane ogolo ni mondo assembly obed ong'ad oko nikech two-third gender rule. Mae e gima nyalo bet ni ne nyalo chiewo ji mang'eny kabisa. But ei Kenya ma wantiere ni en Kenya mar achaya mar katiba. Katiba ochak chaye gi ot kichaye kobiro malo. Telo mar mine chakore kata mana gi ot kuma wadaki. Ka wan wadaki mine gi to kwaluoro gi. Nyiso ni luor ni ok dhi bedo nyaka malo ma mama ni donj telo. Number 2, ng'ama mama en ng'ama gin wasik gi giwegi. Kuom telo madongo mag mine, onge ng'ama mama mosewuok oko, ma mama machielo osiro. Ka mine gi nyalo wuok masir mine wetegi, to chuo bende biro luwo gi aluwo. Chuo gin jok maluwo gik moko mabeyo.
lakini mine gi osebedo josik gi giwegi kama moro nitie ka ne kako sungore to giwegi giwe keto mine obed jasik gi jotelo ma mine gi obedo josik gi kae to mine dhi bedo mbele wach mar president manyo wacho ni igni mabiro mbele mondo joma mine obedie deputy kata president olok kama majacha ne en wach mar sweet president ne miyo mama sweet nikech ne en chieng' mine mama nyaka nyodh sweet owinj kamoro ino ka mine go nopamo nikech president omiyo gi sweet gichacha en wacha pod ok onyal timore ka mine ok nyal ting'o wigi mondo gine ni chuo gi wuondogi to ok pod ok gibitelo giaye weche mag chuo gi. Erokamano, an gi nyinga Gilbert Buya, an jawala ma Kisumu ka. An kada wuoye wache mar mine gi wegi mine joma beyo nikech mine joma nyuolowa. Kendo mine tendgi beyo nikech kata chon naneno ka jama miyo kata janyuolo chwado kata wuon gi wuon uchwadi nyaka wang' mama kan ni kuon kanyo gi bendi. To yiero gi mondo mine obed e telo nonego chagi piny, onego chage gi piny kaendie, ok onego chake gi malo ni wacho ne ji ni onego chake gi president, onego wachake gi piny kaendie kata officers ma wantiere gi onego bed ni mine bede kata mane telo matindo kata county kata onego bed ni mine nitiere to ka kichake gi malo to mano ne en mana wuondo ji nikech ok inyal chako gimoro gi malo to piny kapok ichake tend mine to ber ndi mana ko sipa no wacho ni tend mine jondhogore kende giwegi ka ginyalo chung kod wadgi kochung kata wadgi ka dwaro gimoro ginyalo siro to ni kare to wach gi mare ni ka ng'ato chung wadgi kochung to giwinji no mane makethone lakini mine beyo tend mine waseneno ambe wagole example mara mama Buyu ni kendi ni otiyo maber kendo potiere kamano. Okay, iluonga na Dhiambo ka Dhiambo. An jadak ma Kisumu ka. Gima nyalo wacho ni mine ma wacho ni gidwaro free, fair and democratic election. Koro formula midwa ti godo kimedo go namba mine akia nikechi atemo nyiso ni ka jowuok ji dhi debe to jopiny go kura ne ng'ama gidwaro. Koro wach moro ni mine an kaka jogi dwaro kelo gini machopie namba ma gidwaro ni pod akia nyaka sani unless nigi loko chike migogo kura nikech kirango mos our current constitution nwa borrow from Britain and partly US ka US mo practice wach two-third gender Britain ok practice eri kaka Kenya dwaro implement emomiyo awacho ni weche moko ni mine nyalo mino gichomre mana gichuon nikech gibe ginyalo weche mang'eny ni dwa migi dwa tim gi nadi mago onge wach moro mane Ruto wacho ni president kotelo to dhako luwe ang'o timre nadi cha gino mana macha was roadside declaration not a memori macha was political statement makik mine mor ni Ruto nosewacho kata Ruto no formula modo tiyo go timo gino timang'owa otame kech Raila mane nigi weche mane nyalo chopo go chik ni eri to koro dhi EU mine koro dongi joma ok binyalo timo gini ne chon omiyo mine wuoguru kurem turem chuobe wuoguru kurem turem jo piny odhi mbele. Yan iluonga Alfonso Dhiambo en adier ni mine nyalo kwanyalo dok kata gi chien kacha mokwongo gini ene gender koro wach mar gender ma joma mine kandi monego ket manane to gima ne president wacho ni magi mano nego tim gi sani manyaka sani onego bed ni wan kod ng'ama miyo mane office mani malo koro kane odwa timo gini otime now and now mar ariyo kwanyalo mine osebedo tested kwang'iyo chien kacha wan kod mine mane osetiyo maber kaka wanyalo wacho mama Phoebe Asiyo otiyo ka ji oneno kendo ok mama achiel bende kata mana Martha Magai bende en mine mane otiyo maber koro jogi mine anayie ni mine nyalo migi mana chance mondo giti nikech ne gisebedo tested Kenya ong'eyo mine mosetiyo mana en gi pacha anayie ni mine nyalo tiyo. Mana kamano Cleophas an gima yago kanyo magombo ni mondo mi jowa kata wendwa ma wan ge studio owuoye kawuono matut kotenore kod paro mopogore ma jo Kisumu golo en ni to be en adieri ni mine gin jowasik giwegi gine ma gin dhogore giwegi emomiyo ka opo ni mine owuok oko mondo mi gichung gi lar lemo mopogore to ng'eny gi ok yud lemo gi eki inyalo penja nena wendwa ma wan go mondo mi gilera nena to kopo ni mana adieri gichiwo anena jip ma ginyalo puonjo godo mine mondo mi kopo ni giwuok oko to mine osirre kendo gine ni gijiwore kanyakla gimiyore mijing'o mondo mi etelo kata lemo milaro gi giwuok oko mondo gisiro mine wete ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go mar thuolo mag joma mine etelo ma pacho ka Cleophas an kuomi.
Adhiambo erokamano ahinya. Achiel kuom joneno kanyo wacho wach madani wenda bende studio kae ochange. Wacho ni joma mine gi joma chwo donjo e pap, jogwere ng'ato ka ng'ato otimatima yiero ng'ama yombo ng'ama oyombo yombi jopiny odhi mbele. Japiny ni kanyo gigi duto. Erokamano nyako mbago natwa kanyo kaunti ma Kisumu. Kata kamano achiel kuom wacho ni yudo mana 100. Wacho ni bende mine ni kanyo Kisumu. Be ginyalo Kisumu koso chal nade. Erokamano Millicent Adhiambo. Nyakora munyo odoge studio ka mana mapi ada winjo pach Daktari Agnes Salome kotenore kod gino ma winjo ka wuok e kaunti ma Kisumu, gino mane Easter chieng bende owacho. Ado yudo mana mapiyo piyo mondo medhi e kaunti ma Migori bende ntiere jafwambo wa monego beni waloso kacha achiel kachiel en diwendo moda yudo. Cleophas wangadi gini mia match moroka oila. Mokwongo adwacho ni Easters. This statement mowacho ni there's no jealousy among women. There is. It is her opinion, I respect, but from where I sit, and Poknoringo comes in it, Anna Seringo comes in it. I experienced that from my own women flow. Nyaka campaign managers maker, managing moon. Godi chengin kodi, goti nugocha machok nyal. Give the opponent ni. Koro, any revolutionist, chunga kende. Revolution mara madwa timo. Adwa chonu mine. Kikwangi ni Easters ntie ODM, kata Easters ntie UDA, kata mnyaminwa ni ntie KANU. Wangi uru wa identify mine manyalo chung. Tuwakonigin. You can also run as independent. Inyalo chung, anna chung as independent. Wangi uru nimae oken miyo, midwa nindigo. Abe ngatu noko nan, koko nindi kodito kinyali udo gimoro. Anonge ngatu mabo nindo kodan kechwach siasa. Gimadu wachon, mine, wawachuru gini, to gini ado wacho ni kikikete chuny gin 2027 ok bitimore. There are truths and there are non-truths. Wa face no chako leadership from the grassroots kwa di malo. Mine manyalo sani wala gi up. Wachak chango pesa makonyo mine gi. Nikech siasa mar Kenya en adier. Ka onge pesa, onge kumidhie. Adwa konjia dira. Manotelo gi pesa. Thank you. Kama oganda ochomo. Dina, kiani nyami ma seconds apaga bich kende. Gino minyalo medi kata pradek. Gino mutimore Kisumu kato banga ngaduogiri mondo akwanye. Koso di Migori kato angaduogiri. Where I watch gimo. Especially ngamo wacho niya. Ni mine okonego miya gik moko gimbe gidonja e pap mondo gigore mondo giyud gima giyudo. Mano tadier. To nitie gimomiyo affirmative action itimo. Nikech historical injustices. Mine okosebedo e okang' magi gine siasa. Emomiyo itimo affirmative action mondo kel gi at pa, mondo ginyal participate. Kendo idwaro ni mine wabed gi a critical mass. Emomiyo wamanyo 2/3. Nikech nitie gigo matimore e od bura, masa moro ka onge mine mang'eny moromo. To iyudo ka weche madil gi oganda kaluwore gi mine onge ng'ama dhi wacho. Omiyo mago e historical justices ma chike dwa correct. To adwa kendo ni awach niya, siasa to en kedo. Kaki yunjo nyaminwa ni wacho ni. Siasa en kedo, nyaki bed confident, nyaki ng'e gimidwaro, ibed focused, nyaki chiuri. Makionge gigo to kare siasa ok gima inyalo timo. To ang'eyo ni mine nyalo nikech Ngilu no nyalo. Ang'eyo ni mine nyalo nikech Phoebe Asio no nyalo. Phoebe Asio donge nogo okiki amayo piny. Mane chief whip. Ndalo Moi. To ndalogo ing'e ni mine ne onge the tools ma wan go sani. Grace Ogot nyalo. Grace Ogot gini ne nyalo. To ne gin mine ma ne onge kata gik ma wan go sani. Omiyo wan onego bed ni watimo gik mang'eny moingo gi. Nitie mine mosetimo monego nyiswa ni wan bende wanyalo. Omiyo wadonje siasa kikwaluor nikech kionge e mesa mar siasa. To ng'eni gik moko midwaro ni monditigo be okibibedo go nikech samoro chuo wigi wil. Nitie ndalo moro mane nitie function moro to chuo ema no organize function no. To pare ni chuo no organize function maber ndi. To gima wigi no wil go kendo function maduong', nyasi maduong' moting'o jomoluor madongo. Ni wigi no wil gi pimodho. Makoro ji obede nyasi momor to koro riyo nego ji.
nikech mama paroga details emomiyo mine nyaka bed e siasa mondo oked ne gigo ma oganda dwaro. Erokamano ahinya. Nyakoro moge Jwang katin bende wayawni layo mondo imed oronwa ote magi ka ikonwa ni yudowa e yo machal nade. To pachi kotene kod twak bende en mane nyakoro moge Jwang yana mondo adhi e kaunti ma Migori nitiere chenro mag kedo kod tuo mar malaria to ahinya mano ma geto pok mag nede mag suna matimore kaunti ma Migori. Adaturo achiel kachiel kod jafwambo marwa Jo Juma ka en e kaunti ma Migori mondo mi okonwa ne mathoth matimore kaunti ma Migori kotenore kod lweny mar kedo kod tuo mar malaria. Jo Juma oyawre Migori cheyo machal nade to nyaka sani chenro sechopo kanye ka irango level 4 hospitals mopogore opogore mantiere kaunti ma Migori machiegni. Erokamano Cleophas, kaunti ma Migori wachiew makare ka bedo chieng' ma kawuono chenro maduong' bende nyaka sani koro dhi nyime osiptal oduong' ma Migori level 4 en mano mar chiwo nedego mag suna ma bende ma achiel kuom yore ma bende nyaka sani piny owacho tiyogo e kedo kod landruok mag malaria to hinye kaunti ma Migori. Wang'eni kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma bende koro kwan jogo pod gamo malaria, tuo malaria pod nitie malo ma idendo kaka endemic counties ka bende chiwo net en achiel kuom okenge mosebed ka itiyo godo kod migawo mathieth mar kedo kod landruok kata mana tuo mar malaria e kaunti ma Migori. Kiny ma koro wantie kod apisano mochung' ne tayo chenrogo mag kedo kod tuono mar malaria e kaunti ma Migori. Odangi to nyaka sama wuoyeni nede maromo nade ma idhi chiw to gigeto ji maromo nade to nyaka ne chak chiwo nede ma ok e kinde mokwongo wasego okang' machalo nade e yore mag kedo kod tuono mar malaria. Tang'o ma jopiny onego tim giwegi mondo ine ni koro weche mag malaria koro duok piny to ahinya e kaunti ma Migori. Ka bende ajani mondo koro imiya thuolo mondo achak kod wuoyo kod apisa adwani kichung' kaka ing'iyo ka odiochieng' ma kawuono wachiwo net men achiel kuom yorego mag kedo kod tuo mar malaria. Wachiwo net maromo nade to wageto kwan oganda maromo nade e kaunti ma Migori kichako gi nyingi? Nyinga iluonga ni Florence Akinyingere, an e County Malaria Program Coordinator. Ago erokamano ne Radio Ramogi for this opportunity. Kawuono en odiochieng' makende wan gi nyasi mwadatimo gimiluongo ni flagging off mar net distribution e Migori County. Chenro ni nwachako last year with several activities from planning and also registration mar community at the household level. Mane wa register ji madhi 1,672,000. To mane watarget households 771,000 e Migori County. To gimodhi ensure towards the end exercise moda timoniendi ni wan gi nets 869 gi 283. Ni eni net niendi kawachiwe to kwan mwagoyoga wawachoga ni net achiel ji 2. To wan gi net moromo more than enough wan nyaka gi buffer. Mwageno ni community wasani chenro ni kaka wang'ni olose wadhi digital. Wang'ni kwatimo registration gi physical ni wandiko gi kalam. Wang'ni nwatiyo gi simu kwa register household members to nwatiyo gi ID margi to negi yudo message. Makata sama wuoyi kodini already the system ose release message ne household owners monyiso gi nyaka kuma gidhi kawe nets. To kagi chopo kacha gibro mana chiwo ID margi to the number of nets be nyiso gi nyaka simu the number of nets monego be no yudo maonge tugo mora manyalo beti. Wasebedo kwatiyo kod okenge mathoth mar kedo kod suna malaria kaka miwacho ni ne wan kanye to wadhi kanye kech wani kaunti Migori achiel kuom counties malaria pon tie malo wakure to warie kanye. Migori County mana kaka the rest of the counties ma fight malaria. Nyanza Kai and Western wan gi counties karibu par. My experience malaria disease burden throughout the year, and majorly because of the climatic condition more experience, both hot and cold weather. It's a very good environment ma mosquito breed kato gibedo mang'eny. To Migori County wasebedo gi opportunity motiyo gi chenro mopogore opogore mondo wazuia malaria, wageng' tuo mar malaria. To chenro gi gichalo kaka go yadh suna man wachako around 2017 in the 6 out of 8 sub-counties mantie Migori. Wachako watimo gimiluongo ni malaria in pregnancy, mo protect mine man gi iye, kagibire clinic immediately 13 weeks, kagise fwenyo ni gin gi ich. To kage dio osiptande wa timiyo gi yath miluongo ni fansida. Fansida ni oken for treatment en mar geng'o. To wamiyo gi at interval of after every 4 weeks up to around 38 weeks. Mondo at least kagin gi ich to kik giyud malaria. Dhako man gi ich koyudo malaria obedo the experience mo seneno over the years ni gibedo gi ginene matek. Yani conditions mag symptoms mag and signs bedo more complicated. But towards the end, the miyo nyalo tho
kata nyathi nyalo nyuol kata kapok ndalo ne oromo, and among other issues. And also Migori wantiere gi gimi iwacho ni watimo gimiluongo ni malaria vaccine. Malaria vaccine wachako 2019 in Nyatike and Awendo. But so far we scale up mwachopo 6 sub-counties. And 6 sub-counties, like Kachiwo example, this year we are targeting about 49,000 children. And malaria vaccine wachiwo at intervals of from 6 to 2 years, from 6 months to 2 years. Mawalungo ni malaria 1, malaria 2, malaria 3, and malaria 4. Malaria 1 gi malaria 2 niendi, watimo maber, wantiere around, performance wine around 80%. But malaria 3 and 4, one at around 78%. Toyudo ni between malaria 3 and 4, jonyuol kata guardian mag nyithindo gieki, the waiting period is too long, and around 15 months. Ma yudo ni parents wigi will. Kora temo mana jonyuol kamora mora magintiere nyithindo ma nyithindo from 6 months to 2 years, sama gidhie other antigens. Malaria vaccine oketi ni ichiwe MCRH kacha along other antigens kaka measles, rubella. Koro yudo ni nokete kamano mondo janyuol kik wiye will, but still that long waiting period mar 15 months, yudo ni malaria 4, malaria 3 gi malaria 4 we are not doing so well. But we still urge the parents ni mondo gikel nikech malaria vaccine among the countries mosechiwe, okwa wacho ni kochiw vaccine to nyathi ok nyal yudo malaria. Nyathi yudo malaria, but severity opogore. Obedo mild. To kaka chon mane ka nyathi ma under 5 years oyudo malaria to signs and symptoms bedo so severe and they die. But moyudo malaria vaccine osefweny ni giyudo protection mas de kata yudo tuo to obedo ma mild. Kwa dhika kwa tieko, wano ka samoro nes muchiu, wano ka kude moki mako gore che nam Lake Victoria kacha, moki chielo go puothe. Okenge mage mwaseke to mane nedegi, utiko digi yono makare. Buwa punjo japinyi kako nego tiko, niko swachi ugi achiwa. Chenro mosekete masnet sani wan gi involvement of all stakeholders at different levels. Net anyalo nyisi sani endi kata kawuono kakwa dhi chiwo net. Joma nie post machiwo net wan gi village elder. Mongeo community members nikech post ma wan gogi gine community. And from the registration and even social mobilization, just to say to make the community understand gimomi onego gitigi net, wabedo gi gimiluongo ni interpersonal meetings. These are barazas. Mwabedo go at community level. Nyaka nyiche activity ni chakre. Wabedo gi county stakeholders just to tell them the importance of this activity and why are we issuing nets to the community and what is the malaria burden in Migori County and what we expect community mondo team. And from there, nwadhi sub-county stakeholders, kate wadhi gimiluongo ni interpersonal, which is at the lowest level of the community. And what are we discussing there? What are opportunity mondo jopinyo understand ni net mwamiyoge en gi purpose, en onego benitio kode usage. Sano nego benuangiyo kantie ownership. What is the usage of net in Migori County? Watch mar social mobilization no engima continuous. It cannot end because each and every day piny lokore and kaka gik moko nego benitiyo go lokore. Koro wapuonjo jopiny kaka nego gitake net, wapuonjo jopiny kaka the intervals monego benigi luoko go net, wapuonjo jopiny ni net okanne welo. Welo mokwongo gin familia gi magedakgo. And net because imiyo jiteo community. Why expect ni in any household, nkech wawe household kama ji ninde kendo chiemo, onego beni nyithindo ta even above 14 years maninde simba, onego beni jonyuolo ensure ni gininde nets. Koro gimote mopuonjo jopiny ni misuse of nets, it is not allowed. Migori County one in the process of coming up with a law, once it goes through, to jokma misuse nets for the purposes they were not intended for, ibro kaune giatua. But that one does not stop us from identifying kuonde mwangiyo ni ntiere misuse, twadhi kuro mondo wa make community understand. Because sometimes poverty and even illiteracy miyo ng'ato misuse nets kokong'eyo the purpose of why they are intended for. Otherwise, as I've said, social mobilization, community meetings, discussion, wantiere gi partner bimakonyo milungo ni breakthrough, matie community level. This is an activity ongoing until we change the mindset of our community members. Ero kamano kum lero chal kono banda cheko kwero kamano ahinya. Kenya lo mana pisa ma ochune chendo go mag kedo kod malaria county mego kendo lero yore magise okang magise goyo kod kedo kotun ma malaria. Kabende kwa ng'iyo county ma Migori ga mar gana riyo kod 15 ne wantie kod atamalo 44 mag tunu ma malaria. Kata kamano nyaka sama wuoyi ne wantie atamalo 21. Kabende podi medo jiwo jopiny kedo kod malaria en yo magino wuon nyage ka okang kaka gin giwegi marito mondo koro kigi gam kod tuone mabende osebedo ka koro nego ganda e kinde ka kinde. Pod wago tach kama
mar ng'iyo ni to gik machendo machal koda mae ang'o madhi wabedo ko wabiro miyo jonenowa e kinde mabiro. Erokamano ahinya Jo Juma, ilere yo makare kendo penjo mipenjo ka en penjo mangima iwacho nade mag suna kosepogi to oganda dhi lupo go nang'o. Iwacho ni mano onego bed ni ritogi kendo konyogi mondo kik giyud tuono mar malaria. Erokamano ahinya mondo imany weche mamoko ma dhi loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Nyakoro gi Jo Juma pontie kanye kaunti ma Migori obiro miyowa mathoth kotenore kod gigo ma bende waluwo odiochieng'ni ma kawuono e weche manyien e Ramogi TV. Twak pod dhi nyime antie ka kod welo. Ariyo an e studio ka Dina Gai kaachiel kod Daktari Agnes Salome antiere kod Easter Achieng' e studio ma Kisumu. To sani jopiny nigi ote machalo kama. Akala ne ote ari adek moko mantiere kaka to bang'e ng'awinya ne pach Easter kapod dhi nyime kod twak koromo dakika 55 tok saa 4 to watieko chenro. To sani ote madonjo ka mokwongo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni kama ineno ka miyo telo onge ga wasiwasi kata dala ma miyo nitiere kendo nigi duol nitiere dongruok. Gima koso ne mon en nok mar omenda moromo ahinya to e siasa. Akweda bende thiro mine especially single mothers idiro negi ayende maga yenje no Ruth Nyathi Ochieng' nigi dho wacho ayende wacho mamiyo maonge chuny to ok nyal. Aluo twak kanu moja mana gi oyiere gi jotwak mano gi studio kawuono. Christopher Opondo wacho ni mar Masasia Ligega mine nyalo kendo akwayo jogo malaro kombe mopogore opogore te matek obed dhako gi dichuo. Wacho ni ker marwa osiro mano jatend piny Kenya osiro nikech ka waneno Homa Bay Gladys tiyo yawa telo ma dhako ber jathurwa. Erokamano Christopher. Immaculate Nyasudan Cleo Mosu kanyo wambo mosi erokamano kuom kete karka. Wach ten mine nyaka koro kete obed tim. Iwacho kani ok ni iwacho gi e public rally to kochopo kar chopo e tim to iwegi. Wacha penjo gi muolo Cleo penjna nyimine na man kanyo no ni ang'o ma omiyo mine ka oyudo telo e ofis mora to ging'eny ga chaya. Ang' duok penjo donge Dina haya ang' duok en ang'o miya chaya donjo ka kombe gi oseyudi. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni mar Alego Agulu asedonjo e chenro makare Cleo Samora ahinya gi chenro ma kawuono madewo mine e yor telo. An asiro tende mine Cleo sani Homa Bay chalo buore ka bwana. An mana acha ni an amor kendo mine mondo oting' malo. Erokamano Odhiambo Joseph Kombo mano ote mare mantie kanyo kendo ote mare mogik. Nyakoro mo joma kawe telo mantie sani gi okang'no yena mondo adhi e studio ma Kisumu Easter Cage dio weche mopogore opogore nitiere duoko mang'eny nitiere godo mida chiwo ne Daktari Agnes Salome ami thuolo mondo miange duoki kaachiel koda ka ote mamoko ma odonjo kanyo kuom joneno ma orono SMS gi mago manie Facebook maro achiel kachiel. Easter. Erokamano. Gi daktari adwa wacho ni gi daktari wane another forum mar Pan African Forum moro ma wawacho ni wadwa jiwore mine madongo gi mine matindo. Nikech kanyo bende wasirore and gima wawacho kaka wanyalo timo magi en ni ka wadwa mondo wamed mondo mine obed ni nyalo bet kuonde mopogore opogore kaka jopiny bende nowacho siro mine ma iluongo ni mentorship program bende nyaka bedie. E mentorship program kaka ng'ato mako lwet ng'ato tibo yudo kata kiwuok e telo tiyudo jok manitiego bende bet kuonde ma intierego. Bende wabed jok ma bende ka wawuotho gi jok moko mopogore opogore wawuotho gi ji mondo gitiegre mondo ging'e kaka pap chal and kuonde minyalo wuothe gi jok manyalo siri. An adwa wacho ni an kuma antiere nikech an be nosira gi jok mopogore opogore and e siasa kae asiwuotho gi mine mang'eny. Moko kun masi wuothe moko poko donjo e od bura mopogore to moko bende tiere od bura to konyowa e gik mwatimo e piny nyaka sani. Koro kaka ji owacho telo mar miyo ber and ka gintiere kuonde mopogore opogore bende miyo ranyisi
ni miyo nyalo timo gik mopogore opogore. Koro kata kwarango gik ma waneno koni, wan kaka jok mantiere kuondegi nego bed ni wantiere gi mbaka. Dho ngere iwacho ni storytelling. Wabed gi mbaka ma mbaka gi kod sigana ma miyo ji ng'eyo ni mine osetimo gik moko mopogore opogore, to bende gintiere to nyaka rawera ma miyo bende nitie kuonde ma gitimo. Ka wajiwre kamano to boyudo ni mentorship mwatimo kuonde mwantiere bomiyo wabet mang'eny kuonde mopogore opogore. Nikech ka thuolo wuok ting'eyo ni ng'ato to nyalo donjo kachacha. Ka thuolo wuok ting'eyo ni ng'ato nyalo donjo kachacha. To e gik mosetim gi sirkal momiyo wawacho ni koro waneno ka jok moko medo timo gik moko majiwre. Ineno ka giyudo thuolo to gimakore. Jok moyudo thuolo to makore botimo gik mang'eny mopogore mamiyo kendo jok moko koro ok bibet ni en ang'enge. To mogik tawacho niya, ang'o miyo chuo emiwacho ni chuo ok gin jowasigu to mine to ema jowasigu. To koro ka chuo ok gin jok wasik mon, ang'o miyo chuo to penj ga ni ang'o miyo gigoch kura ni mon. Ka iyudo ka nikech chuo bende wacho ni mar mon ber, telo mar mon ber, telo mar men konyo. Koro wan bende wapenje chuo niya, ka ing'eyo gima ber to ang'o midhi ni gima rach. Ok igo kura ni ng'ama ber ming'eyo ni bokelo ni dongruok. Erokamano. Easter, in e balot, ichopo kanyo kar go ombulu, iromo gi Dina, iromo gi Daktari Agnes Salome, iluto ombulu ne joma mine kama gintiere. Ok ana joma mine, iluto ombulu ne jok Kenya mochopo kacha mantiere e debe. Nitie nyaka joma chuo mantiere ka. Idhi gocho ne Dina kuom ranyisi nikech en ng'amiyo, koso idhi gocho ne Dina nikech sera mantiere godo, koso idhi we gocho ne giduto, tigoch ne ng'ama dichuo nikech sera mantiere godo, koso idhi gocho ne ng'ama dichuo nikech en dichuo. Idhi poge yo machal nade kor ka kori? An ka Easter ting'e ni ombulu to bodhi ka mama nikech an asiro mama nikech mondo chop kanyo tiere gimomiyo chopo kanyo. And mondo bed ni onyalo bet ni kata party omiye thuolo mondo bed kanyo. Mano ng'iso ni mondo okadh gik moko te ma party miye mondo ochop kanyo. Mama no ema dhi gone kura nikech okalo gik mang'eny mondo ochop. Koro ka ayudo daktari kata Dina ka ntiere kanyo, kucha en mana ka Dina gi daktari. Mano ka an Easter. Asiro mine. Daktari to wacho ni ka dipo ni Easter ichope balot, ting'iyo mana sera ni en mane. Ok go kura nikech in miyo. Kata kamano paro pod biro mopogore opogore. Yera duogo e studio ma Nairobi ka mondo mi wadhi nyime kod twak. Ka wamedo range weche gi jatend piny Kenya wacho gi rally. Iwacho kode mopogore opogore. Repode kano chiw Capitol Hill kanyo ne Raila Odinga. Mano manto kata kod jokom mane otelo ne weche gi mag NADCO. Mano Kimani Ichung'wah kaachiel koda Kalonzo Musyoka. Kweth no chako chopo nyaka kar jot ma jatend piny Kenya ochiwo report ma kamano ne jatend piny Kenya William Ruto. Gigi duto katimore to nitie weche ma pod iwacho oko mopogore. Siasa ipogo kama chal nade gi keto chike gi etim. Mane penjo moro mantie kar ka bende machiel kuom joneno oro gima moko mani imako nyalo dhi nyime mana mondo iduok. Erokamano ahinya Cleophas. Adwa support Easters. Kaka Easters wan go a Pan-African women group, and Pan-African women group evolved women on leadership positions. Abea se wuotho dikunde mopogore. Mentor mara in the Pan-African movement en South Africa. Mentor mara ma Kenya ka en none else than Mama Ida Odinga. Ngamoda gija siasa emong'e ja siasa maber. To miego can be very good mentors. Egina kwayo mon madware nge kombe. Wantie gi group mwachako ne Luo Strong Women. Ma patron mar group no en Mama Ida. Wabedie tiend miyo no mondo puonjua kaka wanyalo timo siasa. Yen sach moko kiking'i party. Don't look at the party. Look at the experience. Kiny kwa dhi kama Mama Margaret Kenyatta wanyalo dhi. Mama Ngina be podinti wanyalo dhi. As women, wabedi joma nyalo bet piny kama wanyalo winjo for mentorship process. Amor ni Easter wacho. Koro, nyocha waneno ka NADCO report okel. Omi ogaye Raila Amolo Odinga. Bas okel kendo mi President William Ruto ba omi. Magi chuo emo mi gigi. To chuogi ema do make a decision about women. And to chuogi ema do make a decision about the two gender third. Akwayo, nikisama gigi itimo kama. Ok gikwae Mama Ida Odinga obedie kanyo.
Mama Rachel Ruto obedie kanyo. Mama Ngina kaka en chi ogai mokwongo mar Kenya ka obedie kanyo. Mama Margaret Kenyatta obedie kanyo because they have leadership. Mama Phoebe Asio matinde nti America akwayo jo Kenya mondo walemne mama kunji maber ahinya en oko walemne. Wakwayo jo mose bete siasa mondo wabed gi ng'at manyalo mentor wa. Nikech leadership ka e nyaka bed gi ng'at manyalo mentor wa. Ka wacho ni adier gini owachi ni gini botimo 2027. Apenjo Ruto, ni samiti me 2027 ni modwa loko jatelo mare jalupne mare obed dhako. Gachagua bobet kanyo. So this thing will be pushed on. Egini arudie kenda wacho kama. Mon wariure to push our agenda. Amor gimanya minwani owacho, our numbers in parliament, but kikobed only numbers, informed numbers. Ma women manyalo chung mawuo. Sani waneno loch mar Gladys Wanga. Di maber. Tomorrow I would like to have another woman, even a woman president. Let's not only talk about deputies. A woman president. Positions wawacho mana make siasa. There are other public servants, civil servants. Yeah. How many women are in leadership? You are here in media. How many women are in leadership in mass media in Kenya here? Tanzania is leading. Wangie mago. We have to look at all sectors in public service, in private sector, and also in politics. Aya, erokamana inya. Jai lieta, iwinjo kanyo, mine ma otelo ute fuambo bende, gi rom nade, maga achiel kuom gigo mantie kanyo, kata kamano iwacho ni mine nyalo, kendo kama untie kanyo, wamiyo upuoch gi pak. Kinde gi bende, iwinjo kanyo ntiere sectors mopogore opogore. Ute fuambo bende ntiere joma mine, to gin gi lemo marom nade. Ka piny Tanzania motelo e Afrika ma ugwe, piny Kenya nigi jotelo manok ahinya ma mine, ute gi mag fuambo ma opogore opogore. To bende sigand mine gi bende, wawinjo gi adier. RamogiTV ka wan gi chenro makelo duond mine makamango, kendo en puoch gi pak ne RamogiTV kuom tich makare mitimo. Jalieta kod jogo duto makelo chenro gi mag joma mine RamogiTV gitime yo makare. Dina, nitiere penjo ma bende ne wayudo kar kae mopogore opogore. To mokwongo mada mede wi penjo mane winjo kanyo ka joneno oro ang'i mede kar kae. Ayudo ote moro kae janeno ni wacho ni Cleomus Nawelo amor anto adier ber ok ahero telo mar mine. Mine ka oyudo telo to chayo ji. Achani be wawach kaka acha ote mokwongo cha. Wacho ni openjo ka ni bende isedhi kama polis madhako nitie kata otele. Penjo no wegi kanyo. Owacho kanyo ni an Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaro Soja. Entiere kanyo mano ote mare ma uchiwo. Minyalo medo gima moko mane mako kanyo ka gidhi mbele. Cleophas, nikech ing'eni twak machal kama, nyaka wa introspect gik mabeyo nyaka wawachi, maricho monego waloki be nyaka wawachi. Koro adwa nyiso Green Army mama wacho ni mine koyudo telo to giloko kitgi. To penjo ka wasedhi e polis tesedo bila ma joma miyo telo. Kiromo ambe anyalo wacho ni kiromo kodgi ti leo. To mano biro nikech ing'eni kaka ji obedo socialized. Wabedo socialized ni ya ng'ama miyo okonego ne katelo e weche moko. To ng'ama miyo no en ng'at ma you're always told ni ya ni ing'eni miyo ka dongo kata nyathi ma nyako ka dongo. Tinyise ga mana ni ya yewi ibeyo moingo yewi nyakoni. Iber moingo nyakoni. Koro ntie ga competition moro ma idongo king'eyo ni ya kichopo kamoro to koro idwa ni i over exert your authority nikech inenori ni you're the one who is chosen. Koro kitimo kamano to samoro ikelo gwandruok mok ber. To mine onego ng'e ni ka gichopo e nafas ma kata ka gilony, nikech nitie problem moro bende niya, mine molony kata dakteche, lawyers, mosomo maber, iyudo ka nitie disconnect gi mine kata manidala. Nikech en koro neno niya, ni onego dhi o lecture mine manidala. To mine manidala go, be nitie gik magitimo mabeyo kendo gine magichung'ne ne oganda emier. Omiyo nyaka wa respect each other sama wan gi positions. To positions go be, wati kodgi mondo wager oganda. Ok ni koro inilony, an dina analony.
ong'eya ni an alonye weche siasa, koro an special. Nyakiti gi michno mondo ilok oganda. Sani wacho ni Homabay dhi maber. Adwa ni mondo awach niya, mano toe ka Homabay dhi maber to ber. Odhi maber nikech meetings madongo mitimo, koso odhi maber ni nyathi manyako sani ok ochuno ni odhi omany pi. Nikech mago e the issues. Nyathi manyako waste a lot of time, mine waste a lot of time ka dhi manyo pi. Nyathi manyako kodhi e school, kamodhi e oko beler. Mago e gik ma ji ng'iyo. Chiro kama mama use, oler. En gi kama mama nyalo dhi loke nyathi ka nyathi odhi oko. Atmosphere no safe, stima bentie e chiro. Ing'eni wanyalo mor niya, ni ji koro pako ji, ni ji tiyo maber, ambassador no dhi kuno, ji romo. To e ground, be gik moko timore. Jo manie dala kata jo piny dwaroga mana basics. Manie article 43. Gidwa ni mondo kodhi hospital to bed gi yath. Odwa ni obed gi ndara, obed gi chiro maler, obed gi dispensary machiegni kode. Ok ni kidwa ter mama hospital, to by the time mama chopo, to ich osewuok. Nikech onge ndara, kuno bor, ool. Wadwa ni mine moyier, especially awuoyo gi mine moyier, nikech waseringe ndara an dina gi mine moko. Wan waonge lemo mosemiwa. To ng'eni kombe magiyudogo nikech wan ema sama campaign opamba moto to wan ema wadhi e ndara. Wan ema wa champion gigo. Kaito ing'eni gini miyo gi kombego. Koro ka gineno wato gichayowa, to kombego wan ema wa sweat. Ka wadhi e parliament, ka wamanyo kaka chik no bro bedo operationalized, mana wan. Omiyo ka gidhi kuno, kik wigi wil gi the face of a woman. True. Nikech the moment magichopo kuno, koro gin elites, mine ma ni e dala ofuo. Kata mine ma champion for them to be in that position because of affirmative action ofuo. To affirmative action be, nitie gi a sunset clause. Okwabiti okode nyaka chieng'. Obro rumo. Erokamano ahinya. Idema rimoro eter kapok adhi Kisumu. Kapok idhi Kisumu, adwa medo gima nyaminwa ni owacho. Adwa wacho ni akwayo mine ma jo siasa. Come down from your mountain. Gilor piny. Gipar ni chieng' moro ne gin jopuonj mane giwuotho gi tiende gi pato. Giparie Mama Mboga. Ng'en wa remind ga Mama Ruto no parie Mama Mboga manowacho gi ja boda boda gi ja piko. Mine moyier e siasa akwayo no ung'ie chien kama no ai. To wuoth gi joma no ting'o go chien go katero umbele mondo gibe gichop. Nikech pride comes before a fall. Wanyalo go mbaka mang'eny e studio ka, wanyalo timo show, iluongo ni show. Wanyalo timo shows moko ji onena tiyo matek. But is the ground feeling you? Correct. Are you really serving? And also remember chapter 6 of the Constitution. Because some of us are corrupt. Ado wacha did the studio ka. Remember pesa momi mar CDF dhi kanye. Basari momi ng'ama yudo. Pesa momi mondo itigo jopiny dhi kanye. That's my question. Erokamano ahinya. Ng'eno gintie ka kendo gimedo mana oro ote. Adhi ir Easter, to kadhi ir Easter adhi ir Easter gi ote mawuok kuom janeno machielo. Oro ote wacho ni Cleo, tend mine ber. Dhano ema ohero negative stereotypes about women. It's wrong mondo ji owach ni mine ka oyier to loko kitgi. It's a lie. Men are worse. Viva women leadership. Owacho kamano. Mano jabungu. Oro ote achiel ka achiel ka kendo luwo chenro kentiere kaunti ma Kisumu. Ote no bende chopo ni kanyo ka in Kisumu Easter. Stereotype kata kwede madonjo kar kae kata paro mantiere ma osiko kendo gedo e chuny oganda. Inyalo gole yo machal nade mondo oganda oyudane paro moro manyien. Ka en gimoro mosedonjo e wi dhano mong'e ni ero tend mine chal kama. Nikech ma en wach mawuok kuom oganda mopogore opogore mondo mi opudhe gi tiende kaka intie kanyo mondo mi wuoge kind oganda mabiro kata tokwa. Gidhi time yo machal nade ka wantiere kar kanyo. Ni mar koro sani ochopo kama wadhi kwatieko. Ka ngitieko luoko penjo no gi ote mamoko mane iwinjo, ang' imiwa kanyo wach mari mogik bende ka watieko twak okinyi makawuono.
Ayie gi wach mogik gi japungu nikech stereotype en kaka ng'ato dwa keto gimoro mondo onen ni mane e kaka en. To waseyudo lokruok mopogore opogore. And waneno telo ka warango telo kumopogore opogore. E siasa ka bende warango kaka watiego rawera mantiere kata university, kata TVET, kata gik moko machal kamago. Nikech ka rawera go obed ni tiegore to timo gik gi maber, and gitimo gigi ma gidonj kuonde moko ma ji neno ranyisi ni ginyalo timo mopogore, to ibo neno ka stereotype dhi wuok. Nikech stereotype ni wawacho ni gimiwacho ni en akwede ni gik machal kamagi tiere ahinya kar political. To mine matimo ohala ma kirango kaka mine timo ohala, irango ka sani gitiego jok ma ohala matimo gik moko mathoth. Ineno sani kata kaka inyalo sir kata ji gi pesa moa e government, pesa mar ngaf nitiere mamiyo ji nyalo timo. National Government Affirmative Action Fund nitie mamine bedo sitieg from that Affirmative Action Fund mondo tim biashara. So wach mar ni mine ok oherore ni bowuok mana gi mbaka gi twak ma wacho ni gol gigo e dhogi nikech hera nitiere. Inyalo mana bet ni in gi difference of opinion gi ng'ato. Ng'ato kin gi difference of opinion, pachu opogre e gimoro, ok un josigu. Mano kwachako wacho kamano pile to ngiso ni ok an jasiki nikech wan gi gimoro mopogre e wach mana mai. Moko bende wanyalo winjre to kochuno ni mano kende ka kuwinjru bende mano bende nyalo bet. Nyaka chieng' ni ok nubi winjre wach achiel to kochuno ni mano kan jasiki, ok mano wawinjre gimoro achiel. So gima wadwa keto ni ji telo mar mine kaka ji neno telo mar mine timre. Waneno ka telo mar mine ber kuonde mopogre opogre. Waneno ka kuonde mag kuonde mag puonj, kuonde mag thieth, kuonde mopogre opogre. Iyudo ka gin leaders kuonde go, gin jotelo e udi mopogre opogre. To ineno ka telo no bet maber. Koro e siasa ka wawacho ni koro gini jotelo madongo osiwacho, koro wan bende kik wabed ni koro wamor ni gino osetimre. Warang chak gi political parties. Gigo chak lokre mane political parties mana gi sani kopoko chopo 2027. Ka political parties wacho ni koro systems ma political parties ochak lokre mondo gichak dhao kendo kochopo 2026 ma koro idwa wach ni koro ji dwa dhi. Mondo ka ji ochopo e od bura. E od bura kae be jopap bende neno ni mae jatelo mabedo nyalo bet. Jopap bende chako ng'iyo niya e telo ka ok ni omiyi en nikech gimomino gimi ibet no party oketo ni mondo ibed kanyo nikech in ma iromo gi gino to in ibo loko pach jopiny. So jopiny bo chako ng'iyo go gik machal kamago. Koro an wachna mogik kaka osiwach gi jotelo mag parties mopogre opogre, gi jotelo mwang'e ni jotelo ma siasa ma kowacho ga gi moko to jopiny winjo gi kuonde magitiere nikech jopiny bende osigone gi kura. And bende oko kucho cho bende ng'e ni gin bende gin jok mabeyo kabisa. Gibet jok mabeyo ka piny ka gima giwacho gi make sure ni jo parties gi te oloko gik moko moloso gi jopiny mondo kik gibet ni sama gidhi ka gitwak ga pile pile kama giduoge constituency. Mano bende gima giendeleza mondo mine kumopogore opogre, rawera kumopogore opogre gi jok mang'ol mopogore opogre oyud ni ginyalo bet kuonde mag twak e od bura ma piny mar county government, od bura ma malo ma national government, gi kuonde mag boards mopogore opogre mondo mine onen kaka gitiyo maber. Erokamano. Agoni erokamano ahinya Easter Achieng' e bago twake makare kaunti ma Kisumu. Yana mondo aduog Nairobi ka atiek gi wach mogik achako ri daktari Agnes Alom. Wach mari mogik ka watieko sani nyabedo mane? Aduogo ne Ramogi TV erokamano gi Royal Media Services kuom luongo e studio ma kawuono. Ta adwa encourage women te kawuono an miyo agombo 2027 mae senator muboneno. Tagombo niya ni mine wamakre kamoro achiel. Ka in johala, in ja siasa, in japuonj, in e service mondo wawuogi dhok achiel. Kwa makore
wanyalo bet of different opinions kaka Easter wacho. Easter no wan gi group achiel to wagore gago. Lakini samocho pon Pan-Africanism to wawuoyo gi dhok achiel. Koro wawuoyo gi dhok achiel mondo kik wapogre. Ata kwayo mon mantie onagi, mantie leadership positions. Let's try and mentor the girl child, work with the girl child, work with the boy child. To abete give voice mar leadership mar Jonanza. Sani waonge gi one leader. To one leader masani wan ng'eyo en min piny. Akwayo Mama Ida Odinga. Migi duto mantie leadership position ma Siaya, ma Homa Bay, ma Migori, Nyanza yote wamakre gimoro achiel mondo wawuo gi chuogwa ni the 2/3 gender affirmative rule okan. Tadwa wacho niya affirmative rule mwa wacho ni chieng' moro bobet maonge. Where will women go? Thank you. Pinyo mangima inya mantiere kanyo. Mine bobedo kanya ka affirmative action ni bende onge to ko onge odhi kanye to ubobedo kama chal nade kinde mantiere kar kanyo. Wach mari mogik kama tieko din. Cleophas ambe adwa siro wach ni wagoero kamano kuom miyowa platform machal kama wacho weche mag mine, gik monego watim, gik ma wasetimo, gik kuma wadhiye. Tadwa ni mondo wach niya, patriarchy en a system of oppression. Meaning niya, ni nitie nyaka mine ma oppress, to nitie nyaka chuo ma support mine. Omiyo wang' ni wan gi nafas maber nikech ker support mine. Kendo waseneno sani ochiwo tich ne mine 10 ambassadors gi deputies gi. Ineno kaka nasewacho ni wan e UDA party, governors mekwa ng'eny mine ma en manojiwo moyudo kombego. Adwa ni mondo wach ni mine nyalo to ginyal e siasa kende kata e sectors moko. Sani uneno ka kotu nigi problem. To kotu is a very, very big formation. Ang'o momiyo mine ok wuogi nikech gin jotich mang'eny mondo gichung' gibed SG e kotu. Adwa kendo ni mondo wach ni political parties have been the weakest link. To sani nyaka gito line mondo gi make sure ni mine be nie okang' mamalo e political parties. Wan kaka UDA, Sisi Mbarire e chairperson mar UDA party. Mago jiwo mine kendo rowere matindo manyiri neno ni kare mine nyalo. Mago e gik ma wadwaro. Adwa kendo ni mondo akwa mama mano wuoyo weche malaria nets ka. Onyalo dhi Nyakach bende otere nets nikech kuno be suna kayowa mondo puonje jokono be. Adwa ni mondo awuo gi jotelo mamine ni ya gik mana wacho ka. Health, ji obed gi pi, mago e gik ma ng'at mani piny dwaro gigo. To kik wiwa wil gi joma puthe mopogore opogore. Nitie puth ma onge tiende, nitie puth mok nen, nitie puth ma ite ok winji. Iyudo ka ng'ato ka ite osedhi to onge gadgets ma onyalo tiyogo ka, to ngimane okethore kamano, to pare ni en mama. Agoero kamano, akwayo ni mondo mine obed jotelo kendo gibed gi chir mar telo. Erokamano. Erokamano ahinya Dina, wacho ni mos na Dina gi Agnes, Agi Network. Piny na Dina ni tinde dakadhene e tuke mag gor. Chieng' moro ne wan kode function moro mar Kogalo. To pok anene kendo, ni wet pa kogor koso. Abro biro. Aya, jiorad nyakoro moge juang' chenro machielo mabiro mano mara pado manyien mar Ramogi TV bet kod ng'eyo ni gin pado mage manyien mantiere e Ramogi TV. Mane makilo wa giko ni mar wabedo kod twak kendo wayiere ni mine to nyalo. Kendo mine ka wacho to gik mathoth riew mana yo. Watem gi e uru mana kama untiere kanyo. Tok ni imiyo gi ka giwuok oko osir gi lwedo. Imak lwete kamoro amora ma intiere nyabedo mama ni nyaminu kata jaodi kata ng'ata mantie kacha mamiyo pod wantiere dweni ma jiwo kendo mar siro joma mine en sa 4 osekalo dakika 58 dakika 2 kendo romo 5 mane makelo e giko elo jowito duto mano kelo chenro kinyi ma kawuono Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor kachalo kod ka director ma kawuono kod Lange duto ka gintiere gallery kanyo ne gikona kanyo ni sa orumo kata sani sa bedo semana rumo en mana nyaka miya poch gi pa kodu yo Alex Obade ro kamana ahinya gi jogo duto ma obede pap kacha Jojuma kachalo kod Kamili Senda Dhiambo momi wa report ka wuok e counties eruru kamana ahinya kinyo atimuru gima timo kawuono e yo mopogore
e twak mopogore mana ka in kan janeno wa mawageno kod wan bende ka wantiere kar kae. Nyasaye mondo oriti nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani.